Ramogi thuolo machielo kendo odiechieng' machielo Jumapil tarik en 27 dwe mar 8 2023. Twak marwa mar ratil chakore sani bang' bedo gi weche manyien gi Lydia Okeyo Ramogi. Kawuono wadang' ng'iyo ni to higni 13 nyaka ne oganda jo Kenya puodh katiba manyien kata pend chik manyien mar piny Kenya ma koro miyo nitie lokruoge mopogore opogore ma oseneno ma oting'o wach mar tero mar loch gwenge kata devolution en achiel kuom mago. Dwaro osebedo e kidienje mopogore opogore ni mondo tim lokruok ka ok te to ni kidienje moko mag pend chik mar piny Kenya kata katiba. Ma penjo ni to ma nyalo bet ni thuolo makare monjo bet ni time lokruok ne pend chik. Odiechieng' ma kawuono kwith mar judito moko e Kenya ka magin jo Kenya ma osebedo ka luwo wach mar katiba ne ogolo lendo ni kaber to koro jopiny nyaka go mbaka e wi wach mar lokruok ne katiba mondo ng'e ni kanitiere gik ma osebedo gi pek mar chopo mondo loki mondo kete yo mayot manyalo chopo mondo kony jopiny. Ramogi odhiambo ni an kod okil Kamaloka Charles Omanga ma bende ne obedo achiel kuom jogo mane nitiere Bomas of Kenya e kinde mane igoyo mbaka mane ndiko katiba makoro tiyo piny gi sani. Bang'e kendo an ka kod Dr. Matunga ma bende achiel kuom jogo madhiro mondo mi kaber to tim lokruok nikech giwacho ni bang' higni 10 to thuolo winjo bed ni bedo makare osene gik manyalore gik mok nyalre mondo tim lokruok. Kendo giwacho ni lokruok ok nyal tim gi jimoko 2-3 dwani time kokalo kuom duond oganda miluongo gi dho ngere ni popular initiative. Ramogi warwa kini machiegni e ratil odhiambo ma kawuono waketo katiba e ratil mondo wang'e to romo sa makoro twang' ne sut machielo koso weya kaka en to ang'o momiyo nyaka twang' ne sut machielo machiegni ahinya. Charles Omanga kamano machiegni Dr. Matunga kamano bati mana kaka penjo no diponi mae thuolo makoro winjo bed ni twang'o ne katiba nanga manyien. Dr. Matunga kakum pacha kawuono ne walando to bati miya dakika moro achiel osemi mondo mi agone jo Kenya erokamano kendo mos ogandawa mawinjowa kawuono. Mar ariyo mogik mana bedo e studio ka kane itudori koda e yor mbui. Yes. Ne awacho ni wach mar maandamano. Yes. En gima kowachi en gima kelo weche mag rakruok e sechego kendo kelo ji e thuolo mar mondo mi gichak gore gi polis ka kod kacha. Gimomiyo awacho mano, ineno ka nyoro kod kawuono ogai majatendwa Raila Amolo Odinga notimo rally mowuoyo gi jopiny, nokineno ka ji ogore gi polis, nokineno ka gimoro timore nikech nowuok kaka rally. An mane gima kwayoga ni mondo mi jopiny obed godo e yor kwe. Ka nitiere wach moro modoro wacho to woin thuolo mar mondo mi idhi wache kamoro amora. To mano biro nikech katiba omiyowa thuolo, katiba mane Omanga geni oloso Bomas omiyowa thuolo mar mondo mi watim ang'o, wach pachwa ma ok warakore gi polis kata polis ok ogowa bunde nikech mano e thuolo ma wantiere godo. Mano bende gima kwayoga jowa. Yes. E thuolo masani to king'iyo katiba kaka en nikech ne nitiere jok mane opingo katiba. Inyalo paro kane wawacho ni wateri atera 10% marachno wanatima ng'o bolos mbele ibro los mbele. Yes. To bende apani kaka negiketo ni bang' higni 10 ka higni 10 wanyalo chako ng'eyo kaka wach chal. To sani osekawo higni 13. Inyalo ng'iyo malong'o ni bende nitiere kaka jopiny kata jotelo ma josiasa osetemo nyadidek mondo olok weche moko ei katiba manyalo kelo yot ei Kenya ka. Ne wachako gi okoa Kenya, wadhi godo mwachopo kamoro mane ok wang'ado aora. Wachako wadhi gi punguza mzigo, bende wadhi godo mwachopo kamoro ne ok wang'ado aora. Wachako wabiro gi BBI, bende nyo wadhi godo mwachopo kamoro ne ok. Koro sani iyudo ka bende jotend siasa oketo wach mar dialogue mar loso koni kod koni. Weche magiwachogo nitiere moko manyaka be edonji e lokruok mar katiba. Mane momiyo wawacho ni thuolo masani
nyaka koro wachako ng'iye katiba ni. Nitiere gik moko pod ok otiyo. Gik ma pod ok otiyogo, ere kaka wanyalo dhiye mondo mi warekebisha gi. To ok mana wuoyo mar jok mamoko kende, en wuoyo mar mondo mi jo Kenya te ochako losie, ochako wach ni ka gi kacha gin kuonde wanyalo loso. Kata ka onge to 10% cha wanyalo timo. Wanyalo. All right. Wakili